Penj laktar en chenro mabiro ni achiel kachiel kaka Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi wago mbaka wapuonjore wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Yiena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa amor mokalo ni okaw thuolo ne moa Kisumo mochopo e studio mondo mi opuonje nyikwa Ramogi Ajwang' kotenore kod gigo manyalo chandowa kata manyalo hinyowa. Daktari waduoko erokamano ya Kisumo nyaka kage lakseche gi kendo wamor warwake mokalo. Mondo nyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyingi ng'a in wuod kanye ilony e thiedho tuoche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. An iluonga ni laktar Alan Yenya Odundo. Awuok e dala mar Homa Bay County kumiluongo ni Karachuonyo. Ahinya kumiluongo ni Kamsero Sika. Mane kumae. Yor thieth an japala kata surgeon gi dho wasungu. To alony e yore mag lach. Ma jo wasungu luongo ni urologist. Koro mane ma watimo e dala ma Kisumu. Erokamano. Amor kendo warwaki mokalo. Ng'eni ka wateko chenro tibonyisi nyikwa Ramogi Ajwang' ni Kisumo iyudi kanye in hospital mane kod seche mage. Dr. Alan Yenya nyakwa Ramogi Ajwang' olony e weche mag lach, en laktar molony e weche mag pala. Kata kamano twak ma kawuono wadwa wuoye en twak mane. Daher mondo mi ine mimi watwak. Erokamano. Koro kawuono wadwa ni wayanga ne topic ma kawuono miluongo ni dinruok e odundo malach kata e lokro malach. Koro dho wasungu to waluonge ni urethral stricture. But gi dholuo to en dinruok kata dirruok kata dinruok ariyo go te e lokro malach kata odundu malach. Odundu malach to ng'eny nikech kia e nyarogno to wan gi lokro malach ma kanyo kagolo lach nyaka e dag lach. To kasto wan gi dinruok moro manyalo bedo koa e opiru kawuok oko. Koro mano e hie ma wadolose kawuono. Lokro malach kata odundu malach magolo lach koa e opiru kagole oko. Onyalo yudo dinruok kata onyalo diyore. Kotimo kamano to nitiere gigo mokelo kendo waluonge ni urethral stricture gi dho wasungu. Kamano. Wawuoyo kuom joma chuo koso kuom joma mine, Dr. Alan? Chutho onyalo mako joma chuo kendo onyalo mako joma mine. But ahinya to omako ga joma chuo. In about 98%. Ng'eny ne joma chuo ema medo yude. To rang'o kamano? Gimedo yude nikech king'iyo system mar lach mar joma mine en mana sentimita 4 koa e dag lach kawuok oko. E gimomiyo ineno ka ng'ama mama ka lach ohinge kabisa to nyako ka tiende mo karre kama nikech en gi sentimita matin ahinya koa e dag lach nyaka lokro malach madhi oko. But joma chuo to nigi lokro malach mabor en about 20 centimeter. Koro 20 centimeter ni gimoro amora nyalo time nikech yor joma chuo mar lach e yor gi magitiyogo e rito pacho. Koro yoro ni system no bor. To ma joma mine to pogore nikech Nyasaye nochwe gi mopogore. Kamano. Omiyo joma chuo kamoro amora ma untiere adwa nubede mosu chike itu nikech ma en chandruok mathoro mako joma chuo kotenore kod chwech mar Nyasaye. Daktari moro kapok wadonjo matut ahinya e twagni ong'eny marom nade chandruogni dirruok mar odundu lach kuom joma chuo? Chutho nikech gima wawacho no ong'eny kabisa. Kenido ni en shida manyalo chako are joma tindo nyaka kata joma dongo. Omiyo ng'enyne ong'eny. In fact ka wang'iye tuoche mag lach mar joma chuo to iyudo no kawo around 30 to 40%. Percentage ma dhi kata mana 30 kata 40. Nikech system mar lach ma joma chuo ni inyalo hiny gi gik mang'eny nikech borne no. Onyalo bedo ni tuoche nyalo biro mopogore ma wadonje kendo ang' wang'i kendo inyalo hinye kata kopo ni otuomre mana matin kata koting'e wi apiko. Inyalo hinye gi gimoro amora nyalo hinye nikech obor to en oko mar del. To ing'eni mar joma mine to ni iye. Koro iyudo ka pogruok no ema miyo joma chuo bedo kode mang'eny malo joma mine. Kendo mano be gimomiyo iyudo ni ong'eny kabisa. Onyalo chakre e nyithindo. Kendo wasethiedho kata nyithindo ma jo higni 3, ma jo higni 4, wasethiedho adolescents, wasethiedho jo manie higni ma 20 gi wiye nyaka kata joma dongo manigi higni 80
nyalo yudo shida ni. O ma en chandruok manyalo mako chakre wuoyi matin nyaka jaduong' moti. Kamano. Tiende ni nyaka romo jaduong' ma en chandruok joma chuo kwanda tamalo 30 mano ni kwan man malo mokalo. Antiere kod picha moro ka daktari. Okang'eyo ni picha ni nadi hero mondo mi ipuonjwa godo ang'o mondo wamed winjo twagni matut kaka uwinjore. Kamano. Koro chutho ka inyalo yiena na chu. Inyalo chung daktari. Koro king'iyo maber tino ni ma dag lach kata opiru. To ineno ka e dag lach kae wan gi wang'e, wan gi dho opiru kae. To dho opiru ni ema onego bed ni gonyo lach mondo owuogi. Koro mae mwaluongo ni dag teko manyodo, mwaluongo ni prostate gi dho wasungu. En moja chando ga jodongo. But ka koro iwe ma, to system walose kawuono, en system ma aka, lokroni ka bira ka, nyaka wuog oko te. To koro gima timre ni songa moro, nyalo bedo, kaluwore gi injury moro amora ma nyalo bedo, ma iny lokroni. Koro ochakre ga kokelo dinruok, mos. To onyalo dhi modinre. Egimo ne wacho ni kane wadefine to ne wacho ni en dinruok kata dirruok. Koro mano nyiso ni onaro kata odhi olorore chuth. Koro kaka ma en modhi molorore chuth. Omiyo lach ka wae opiru ka to ok nyal kalo ma dhi oko ma olate. Koro iyudo ni ka lach okase to ok onyal layo nikech koro lokro mar lach madhi oko odinore. Koro mae gima oluongo gi dho wasungu ni urethral stricture. To onyalo timre kamoro amora e system ni te ma joma chuo. Kendo ne wacho ni obor en around 20 cm. Omiyo centimeters go te onyalo timre kia e wi nyimwa nyakidog nyaka malo ng'ut opiru. Kamano. Oh. 20 centimeter 20 mano chalo rula mar school mabor cha. To mano ena kaka Nyasaye nochweyowa kia gi iye midhi nyaka oko. Koro iyudo ni the whole length momako no en 20 cm. Koro gima interesting en ni songani onyalo en one of the most difficult things ma wathiedhoga nikech songani samochako to ochako ga mos kendo o develop e yo ma dhi very slowly, odhi mos kabisa. Koro samo medore to medo miyo wang'e mos. Kendo iyudo ni samo chakore to ng'ato winjo ka gima mokwongo ok onyal layo kaka nolayo techa. Koro lach ne chako ndong'. Kendo ino ka speed ne ma lach dok piny. To speed ne kosedok piny te ochako realize ni nyaka koro cholre mondo la. Ochalo ng'ama dhiro lach. Nikech owinjo ka gima odwaro la lach okase to ok nyal wuok mayom. Koro oonge gi yomo mar golo lach. Kasto sama mano timore to besie moko onyalo neno kata remo nikech ko otemo no cholre matek gi teko to seche moko remo biro nyaka wuokie. To kiwe mano to kosetieko layo to winjo ka gima ng'eny lach cha ne pod odong'. Kendo kodhi obedo to winjo ka gima to mana onjo pini to ang'o pod awinjo ka gima dag lach opong'. To ting'eni nikech nyarogno pod golo lach to kele dag lach winjo ka gima dag lach matin no nosepong'. Koro bedo gi gima luongo ni frequency. Ora no dhi sa ka sa. Koro en ng'at ma kibet go sani bang' sa achiel ni wan adhi matin adhi aonj pi matin aduogo. Koro siko mano onjo pi sa ka sa nikech dag lach opong'. Koro tomato nyathi matin king'iye en ja 20 kata 30 kata 40 kata mana ja 50 nikech wacho ni nyalo mako age groups te. Kendo ka ang' wadhi mbele wabro nena ne to pogruok ne gi tuoche ma jodongo madino lach. Koro ni ing'iye tiwuoro ni to ang'o miyo lach no kase madhi sa ka sa. En nikech sama koro chako to ok nyal golo lach no te. Koro obedo gi symptoms mag lach ma ochung' gotieno ochung' ding'eny. Godo chieng' to ochung'. To nikech ne wawacho ni system mar lach ma joma chuo tiyo kode e yor lach kendo e yor rito dala. Koro o affect both sides. Iyudo ni kaka okelo wiye gi wach lach no be kaka okelo wiye gi yor rito dala. Koro yonje jaduong' ok otegno. Kendo kata ka koro odwano otim tich mar rito dala tino ka kendo onge gi tegno man nen go choncha. Koro winjo ko nyap. Kendo en gi gombo e chunye lakini ka koro dwano orit dala to koro nyap. Mago be koro kelo. To kendo seche moko ka odhi motieko tich koserito dala to iyudo ni mbegu ne cha ok nyal wuok oko kaka dwarore. Kendo ng'ama mama bok winje to be ng'ama dichuo be wuoro ni tang'o winjo ka gima na atieko tich tang'o miyo kane
mbeguna. Koro mago gik machande. Koro biro gi both symptoms ma biro ariago. Mag rito dala gi mag layo. Koro mane kako seche moko janyisore. Nyakwa Ramogi Ajwanga, kana nyisi radio Ramogi odiechieng' ni kete Ramogi TV sa 12 mondo mi winje chenro. Dongi neno kaka en chenro mapek, chenro maber mokalo, ma samoro nyalo timore to king'eyo ni gini nyalo kelo ni chandruok mapek mokalo. Dr. Alan iwacho kacha ni thothne ochako kod lach kaka wuok, kaeto dwa frequency, dwa ni mondo mi dhi mang'eny, samoro bendo nyalo biro kod remo kod gik makama. Gibo pimonwa kaka remo ni biro, okang'eyo ni seche mocholore cha okela dhola kosango matimore. Kopogore kod mano ang'o kendo matimore daktari? Koro kawe mano to maybe de wachako gik makele kaste ka obro nyisore kako nyisore. Koro chutho gik makele ga en ni kaka no wacho ni joma chuo onyalo bedo in any age. Koro ni injury moro amora manyalo bedo e yor lach nyalo kele. Obed ni ne ng'ato oteri kata e hospital to otim ni surgery to soni mpira moro ma wajaketo ne ga jotuocha. Koko kete maber. Kata ng'ama kete no kolon gi kete. Kata ket size maduong' maloyo lokro malach mari kaka chal. To iro ni nyalo kelo injury. To songa ma nikanyogo gin wigi tek gi ka gisechako nyak to gi dhia mos kamano nyaka gibi ma gikel dinruok. Koro mana achiel kuom gi. Mar ariyo en gimoluongo ni infection gi dho kisungu kata tuoche ma kata yamo. Ahinya gin yamo machal gi gonorrhea kata chlamydia. Wach kata gik moluongo ni tuoche mag nyaye. Kata gi dho kisungu sexually transmitted infection. To gima wawuor ni en gima nyalo timi kata kano timi chon kae pod ng'ama kijana. To luwi kata ma higni 10 kata mana 20 kata mana 30 bang' kano setimi. Kaka ineno joma chon awach ni magi to koro millennials mago jok manie wi millennials ken luongo gi nang'o. But age no chon kapok HIV no biro ne en gima ne fashionable ni nyalo bedo kata ni ibedo achiel gi ng'ato to ka isebedo kode to no wang'i kendo ne gimor kabisa ni ng'ane no wang'a. Weng'o no onyalo timre kawuono to bang' higni 10 to odhi oloso songani kendo dhi mohil gi stricture. Koro achiel ahinya kendo en a very important thing kendo mwaneno gi jowa en yamo matimre yamo mag nyayego. Koro mago en a very important cause molo gonorrhea kata chlamydia. Kendo ng'eny ji sama gibiro wigi nosega wil kata ni gino notimo gi chon. Mago chon daktari hata dongana bera ma kata minodani man gago 20 years kendo pok awuotho kata oko. Tadier nyabero ni manena dier pok owuotho oko to gima notimre kapod en kijana ema pod lawe nyaka sani. Koro manena en a very important cause. Mar adek en kawatimo surgeries ne kata kawatimo yeng'o ne joma chuo kata gima luongo ni instrumentation, anything manyalo donjo kaka koro seche moko tinde wan gi gik moluongo ni minimal access surgery. Wanyalo so kamera moko matindo lokro malach mar ng'ama dichuo. To ng'enyne ka watimo kamano to seche moko process no onyalo heal onyalo hinyore onyalo yudo injury to koro obed kamano. Mar ang'wen kata mogik madana wachi yo mayot nikech ng'eny to gi ng'eny en ni kata joma chuo molo kata jok ma riemba piko kibedo tikarori seche ma piko nikech wan ng'eni ka obet to wajabe ng'eny joma mine bedo ga gi style to wan ng'eni ka obet wabedo ka karore wadwa no beda ka karore kamano to koro samo ka karore to wan garaka kendo ni kaso ja piko no mera leo aleo an gi gimo madara tim to ilo ni odhi ng'wech ma samo odhi ng'wech no tiyo ka karruok ni no osiki goye apiko igoya ga apiko boy kanyo. Inyalo goye mana mayot kamano kendo ng'eny ji osetimo kamano kendo kidhi tineno ka ineno kata mana origa mo matin e lach kata mana remo mathin kasto iduogi wacho ni to jowa nene to olal apana ber to mane kako chako to bang'e no to iduogi wiro ni bang' kata mana higni 4 kata 5 to ichako bedo gi symptoms mag lach kidhi to wayudo ni in gi problem machal kama. Koro anything manyalo kelo injury e yor lokroni obed ni gi iye obed ni gi oko nyalo kelo ni problem ni kamano.
Nyakwara Mogi Ajwang', iwinjo weche machal kod mago. En gima nyalo timo ng'ata ng'ata. Tuoche mag nyaye nyalo kele hinyruok e area no, nyalo kele. Kopogore kod mano, Nyakwara Mogi Ajwang' ochako matin, to bende onyalo timi sani to tok higni 10 kata 20 ka wiyi nosewil kokipok oduogo. Adwa ni wakaw yweyo, to seche makaw yweyo ni adwa ni mondo mi wachak chon. Chako chon ber nolodhi ajuoga. Ka intiere kod penjo, orna SMS. Namba na mar SMS en 33600. Kae to bende wadhi e olainde mag simu chon mondo mi go mbaka kod daktari mondo mi wapuonjre kaka wasudo, omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss. Imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu. Mondo yudu ndani kaka skiza Timari Dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Injili ngima, injili makelo ngima. Gik moko adek gi ema usiko. Gin yie, gi geno kod hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Lulu mag Yesu. Ng'ata ng'ata moyie kuom Nyasaye, mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Sudane machiegni wawinj wach Nyasaye. Ma Nyasaye ritnai e sabato ma kawuono, sikasike dir Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima, sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Jaro. Bwana wewe uko na bwana mnanyumre namni bwana. Ilo deri nango. Ona mera mdigi ya pesa. Ndiko wacho ni okwago lwenj ringruok kod remo, wagoyo lwenj chuny. Sani adwa ni ini mibedo wanga paka. Hindi wana bedu wenge higo ngetero. Agik. Chik itie ground. No. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Diruok e odundu mar lach kuom joma chuo. Iwinjo gigo manyalo kele gin weche mag tuoche kaka mag nyaye, hinyruok, procedures samoro noterie yengo kod gik makamago nyalo kelo ni chandruok. To bende joma chuo mang'eny nyalo bedo kod midhiero ni. Antiere kod penjo buora mabende daher mondo mwakaw daktari kaka wamedo sudo. Kikwil namba mar SMS en 33600. Daktari antiere kod penjo moro ka Kamano. Owacho na kacha ni penj na laktar, ni to bede masturbation nyalo kelo chandruogni. Iluonge kacha ni Dave. Koro chutho to gin gik moko wacha ahinya, to en adier ni onyalo, to kena common cause. Nikech king'iyo kata mana population, tamalo ma jok matimo masturbation, ng'eny gi ok bibiro nikech shida ni. But gibiro ga nikech gin gi teko gi marito dala dok piny. Mane ma jakele ga ahinya. But gimomiyo nyalo kele en nikech kopo nono ni ng'ato en raf ahinya, samotimo the action mar masturbation nogono, to onyalo injure the urethra. Kaka wawacho ni injury manyalo timre gi oko kata gi iye. So long as in rough to ihinye mineno ka remo wuok, to mani ngeni injury oae e lokro malach. Koro kopo nono ni ng'ato timo masturbation to oneno remo kotieko ahinya yor lach, to mano nyiso no cause injury e yor lach.
mano nyiso ni bende no otiyo gi teko mang'eny ahinya kuom action machal kamano. Koro onyalo time to ken gima waketega ahinya our causes, but gima masturbation kelo ahinya en ni oduoko teko mar joma chuo piny kendo yudo ni okelo gima luongo ni erectile dysfunction kata teko mar rito dala. Koro yudo ni gombo ne cha dok piny, teko ne cha be dok piny, gik makamago. Koro gin jok ma waneno ga to wathiedho gi ne tuoche mopogre ok ma ahinya kamano. Antiere kod penjo machielo kata wadhi nyime kod twak, aneno ka wantiere kod picha machielo ma bende wadonjo godo e weche mag diagnosis ma kapo ni ng'ato biro iri ka oneno ranyisi mani wacho kato itimo nang'o. Seche ma wakawo picha no, antiere kod penjo machielo kani daktari nayudo tuo mar UTI to bang' thieth duong' ne obam ko irieyo left kata ka entiere erection to okonyal tiyo tijno yo maber. Mae ang'o makelo mae daktari? Mano possible. Koro UTI to kelega but mano en ga injury. Koro gima wacho no waluongo ni gi dho wasungu eto waonge gi nying mar dholuo, but wanyalo describe en bam mar nyimwa kata mar gine engine wane. En gi dho wasungu to waluongo ni Peyronie's disease. Peyronie's ne nang'o? En kopo nono kaka na koni ni joma chuo gin very sensitive. Ka nitiere injury e system wa, ing'eni nitie system mar lach ma elokro mong'iyo ni. Kaso nitiere system wa motiyogo rito dala ma en engine ni. En ema kopong' gi remo to ochung' to oyieno mondo koro wadonj wati tich dala. Koro en kohinyore to ohil gi songa moro e iye ka. To songano kosebedo to en ema onyalo bamo nyimwani kendo samo bame to koro yudo ni ng'ama dichuo koro ok chung' tir, koro chung' kobam. Kendo koro ko samo orito dala to koro orite gi rem. Koro mano ema kelo bam mar nyim joma chuo kata gima oluongo ni Peyronie's disease. Eto koro wathiedhe ga nikech wadhi to nyaka wagol kuma songano ne nitie kata where the sky is. Mondo koro ka wasegole to koro walose mondo bed maber. Mondo koro ka ose heal to koro onyalo chung' maber. Ma en gima inyalo thiedhe. En gima inyalo thiedhe. Seche mano dhi nyime waseo laindewa mag simu nyakora Mugia Jwang'a ka intiere kod penjo to inyalo go simu e namba ma ineno e screen mari. Daktari moro ng'ato oneno ranyisi mani pimonwa ka ma en lach mawuok ka ndong' en lach ma samoro wuok gi remo, en ranyisi mani pimonwa ka tete obiro iri kaka daktari itimo ang'o mondo miwach ni to nyaka bedie ni odundu mar lach ema odinore ka kamano. Koro chutho kibiro to waja kuongo go mbaka kodi wadwa ni wang'e nikech tuoche go opogore kendo ging'eny. Koro wadwa ni wang'e ni to en ang'o ahinya matimi nikech tuoche mag joma chuo ma chando gi odundu ka ng'eny. Koro wadwa ni wang'e ni to dopo ka be ni en infection kata yamo moro modonjo e system mar lach. Nikech yamo kodonjo e system mar lach to obiro gi rem moro. Maendi to onge gi rem. Koro ni maluongo ni UTI but mae kata dinruok mar odundu ni eto onge gi rem. Daktari nyalo yiena seche ma pod wago mbaka gi jatuo ni akawie simu. Penj laktar. Halo An Pastor Abbas Frida apenjo daktari. Apenjo an gi kijana moro ma jahigni 28 to dinruok mar lach ni omake. To ngaparo ni jini ma jodongo ma higni 50, 60 kata 70 gi wiye kare joma tindo bende omako. Kamano. An Pastor Abbas Frida. Antiere gi simu machielo wanyalo kawo gi ariyo kata warewgi. Halo penj laktar. Oyimre nya Jose. Oyimre ahinya machiegni. Mayelo sobo wiki bude ka wuok gamie. Machiegni owiti. Tuo ma neno kiwuoyo asebedo ka nene ka ong'eng'ie sana kuom joma jodongo. To iwacho ga ni ng'ama dichuo ok wuogi e pacho piyo. An watem tiyo gi dhok maber ma weche mere sani nenowa. Koro aseneno ka joma chuo yudo ni ng'ato ketne mpira moro ma ochieng' muda mokawo ojo osiptal to lach olne mpira na igolo ni ayo dok. Ng'ama chal kamano ma to bende
en gi teko mabedo gi ng'ama marito pacha adier kata ka kono thiedhe. Erokamano. Waboriwa gi ariyo daktari, gidwa chalore kata kamano? Koro abiro chako gi penjo ma pastor no chako go. Koro jadolo no penjo ni to kare tuoche gi nyalo timo joma tindo. Adier kaka ne wachako gi wacho, mane pogruok maduong' ahinya. Nikech king'iyo tuoche ma joma dongo gin gihinyo timorega e dag teko ma nyodo kata prostate. Lakini e yor joma tindo ten line mar lokro ma wawacho ni mar lach. Koro en iyudo ni koa nyimo hie nyaka ichope e wang'o piru tik lokro no kumora mora nyalo hinyore. Kendo onyalo timo kata nyithindo mathindo, onyalo timo kata joma dongo. Koro nitiere kaka wajapimo gi, but gi wang' ka in dala kata to kinyal pogo gi wang'i. Emani koro ki neno ka joma tindo bedo gi shida mag lach gi, ahinya en shida mar dirruok mar odundu ma lach ma walose kawuono ni. Kendo ka wabro lose wi nono, to ka wasenoni to wabro nyisi kaka ojabedo ga. Koro mane ema jatimre ga ne joma tindo. Ka biro e wi jaduong' Owiti mo penjo e yor shida ni kata ko thiedhe, to pod ng'ato nyalo bedo gi tekone mar rito dala cha. En adier ka wathiedhi, ng'eni gima mokwongo matimore en ni shida ni ko onyisore mokwongo to onyisore yore ariyo. Okwongo onego teko mar rito dala, to be okelo chandruok e yor lach. Masiche moko chuno kata ni ka odinre ka kineno ma odinre ni, nyaka koro watuch pinyi mondo waket ni mpira ma iluongo ni catheter. Ma koro ma be ang'eni kata jaduong' Owiti oseneno ka jomoko wuotho go dala. Ka en kama, ting'eni kata mana self esteem ma ng'ama ng'ongo dok piny. Nikech odiro nya bedo ni en gi mama maber manyalo yie mondo dak kode. Kendo nyaka kata yie ni kata koro tuere maber kata kodwa rito dala. To iyudo ka self esteem kaka joma chuo ojamulo ga ahinya wachni. Kendo iyudo ni seche mobedo to odwoko ga self esteem no piny. Mano ema chandowa kata kose thiedhwa. Lakini thieth mar shida ni ma obiro lose en kose thiedhe to teko cha duoga kendo duogo maber. Kabisa majodongo bedo agoni mondo gidhi mondo thiedhgi. Koro kik obed gi wasi en gima kata ka ong'e ng'ato machande to en gima inyalo thiedhi kendo nyalo duogo ma obed maber kaka nitiere chon. Kamano. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogejwang' geno nitiere. Antiere kod simu. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni? Koro nochako en ka sabe ni asamano. Wachak gi e tiende Christine. Awacho ni an gi nyathi ma dirruok mar lach ma nochako gimoro ka en keterias to ok time seche petne kadusiole nokotilayo tinje ka lach dinore to rame to bang'e chako yawore to dhi layo kendo chako ni ndalo moko chako timore kamano to rame to chako weyo to dhi layo. Koro mano to tiende nang'o? Daktari. Koro sama shida ni chako kaka nowacho depend gi degree mar kaka odiyore. Kapok omiyo wang'e ahinya, tineno ka seche moko obera kendo nyalo layo, en mana ni speed mar lach odok piny. To ka koro odhi ka gima odwa ni odinre chuth, temi yude ka kendo sechego ochandore mang'eny kendo ocholole kendo odhi sakasa nikech koro ok onyal kendo seche mobiro kamano to piny rame nikech dag lach opong'. Koro magi seche ma iyudo ka en gi shida na ahinya. Nitiere gima kelo gini manok walose ma waluongo ni neurogenic causes kata gik mabiro nikech leche, tuo mag leche kata nerves. Koro bende onyalo kelo problem ni, but eto kokel songa mar lach ni, en okelo kela dinruok e wang'o piru hie nikech mane kuma leche ma e lumbrok ng'ato mabiro control lach nitie. Koro mago sana ma bedo kaka mama wacho no ni ober to kinyne kendo chako dinore kendo kodhi opime tiyudo kober to kendo kinyne ogine nikech lechego they are dysfunctional, gitiyo e yo ma ogitiyo e yo mayom kaka onego bed ni gitiyo. Koro ni sani koro giber to matin nono kendo giduogi dinore.
Koro gin usually they are not explained. Ido ka kendo lokro to ber. Kendo kia ka nyaka iluwa maber nyaka wango piru to ber. To koro en mani nyathino sik orite in lach seche moko to bo olala maber. Koro en dwaro nonro matut maloyo kaka wa assess jok manigi dirruok mar odundu malach. Kamano. Nyakwara Mugia Jwang, antiere kod Dr. Lan, antiere kod simu machielo. Halo penj laktar? Halo penj laktar nyarajo. Machiegni? Ilo ngandan grado dugeni, andan dorakai. Machiegni dan. Penjo ni daktari kam. Ami nyatima wuoyi ja mwaka uchiel. To inon lain mar lach no. Inon ka lach biro to okonyal control. Inon ka lach buka kama kata ko wangana kama to laya. Nyalo bedo no bendo dundu mare no. Temo wuotho kode to okanwango treatment maber. Koro daktari lera kanyo kata kako nyalo konyo. Erokamano Dan. Abo kawo machielo daktari mondo mi koro waduogi kanyakla. Halo penj laktar? Halo penj laktar? Iwuoyo gonu Rajowi. Machiegni. Am nyathike. Machiegni. To ba mara kar yudo ni kinde ni irwa matiyo ge yor lati. Kare pamne ni en tuo ni sawinjo ka samoro jok ma wadadagi nene ka an achievement kendo ginene ka gima ber ma samoro loyo negi kaka gidwaro. Awinjo ka daktari wacho ni en tuo okonwa ni to bende nitie bam mana manomol ma ok samoro ni giwach. Okay, Nyakwara Mugia Jwang ka oyueyo ka waduogo to daktari biro chako kod penjo. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Juma ka juma wayudo jip. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biadia. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Ng'at manigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimo nano nyaka chul kuoro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani nasenya nyisi karango ni en mali, wacha ne mbele ne, wacha ne nyisi karango, ne nyisi ga karango. Sama dira en miriambo. Adoni mundu nyisa nyako ni eno siepo. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ktiga gi chuny, samoro nyaka itigi pachi. E wi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Joluno go ngero ni kia kelo chandruok. Omiyo wakelo ga lakteche mantiere kod lony mondo mi ng'e gima timore kaka inyalo timo kod ponono ni nitiere thieth kaka inyalo thiedhi. Daktari kane pok wadhi e yoino wantiere kod penj ariyo. Moro inyalo duoko penjo gi kata waduog e weche mag diagnosis kachiel kod thieth. Erokamano. Mokwongo abiro chako gi jaduong' Dan mo penja ewi nyathi mathin malayo sakasa. Openjo ni to maendi onyalo timo nang'o? Koso bo en achiel ko gik wawacho gi. Opogore mano to ken chutho ka ng'ato layo sakasa nyiso ni breaks mag lach ema nigi sida. Kaka na kongo wacho ni joma chuo nigi breaks ariyo. Break mokwongo ma iye gi break ma oko. Ma iye no waluongo ni internal sphincter kaso ma oko waluongo ni external sphincter. To mana lero go ni joma mine ni gachiel. Ego miyo ka lacho hingo gi matek kabisa. Kendo ego miyo atemo wacho ni gimedo nyaka gibembe gi mondo giket pressure mondo gidin lach. E yor joma chuo ni breaks go niga ka gine e wang'o piru hie ka. Kendo ene break mo aneno kani. Emo mineno ka lach ber to kiro kochopo ka to dinore gi ka. Koro mae break mokwongo to mar ariyo ni e wang'o piru kae. Koro gine ma gimiyo ng'ama dichuo nyalo mako lach kuom muda mabor. Ka ng'ato dhi lach kendo odhi sakasa to en ni breaks gi nigi problem. Molo ka nyathi mathin ma breaks onego bed ber nyiso ni onego bed ni en gi onego range. Koro eto mano to pogore gi shida mane wawacho kawuono ni. Omiyo mano opogore. Koro gima onego tim nitie wan gi dakteche moluongo ni pediatric surgeons kata dakteche mag pala ma nyithindo. Onego odhi onegi mondo ginyalo neno kaka ginyalo konye. Koro wabro nyisa ne kaka onyalo konyo. Kaka onyalo timo. Kamano. Mar ariyo ne en penjo ma jaduong' ma Nyatike mo penjo wi bam. Koro adona wach machuok niya nitiere bam ma normal gi bam ma abnormal. Koro bam ma normal en bam monyuol go ng'ato. Onyuoli kamano to lakini nyalo tiyo ma normal ma onge gima no hinyi kendo iyudo ni gige ni tima normal. Kochopo sarito dala tita normal kendo mane kaka ing'iyogo kendo in onge problem manitiere onge rem miwinjo ionjo pi maber. Mano bam ma normal. Bam ma abnormal ma loseni obiro nikech hinyruok ma ihinyogo injin kata ihinyogo mashin ma watiyogo e rito dala. Omiyo ohil sama koro chango to chango gi songa moro e iye kanyo ma koro bed no bam. Koro songano yuaye modhi bam mopogre kaka wang'iyogo. Mano jakelo rem kendo kelo shida e yor lach kendo koro mano moluongo ni tuo. Kamano. Temo wacho kata ni thuth joma mine wacho gani kata kamano mano bendo kwa dhi donje ahinya. Kamano. Adwa ni wadoge gini daktari ni wacho nwa kata ni seche ma jatuo sebiro iri tigo kode mbaka iwuoyo kode. Kamano. Koro ka wadwa ni wa make diagnosis mar problem ni kata kaka wadwa onya fwenye en wakungo kao history ma jatuo wadwa ni wang'eni tang'o motimore. Kendo samiloso gi jatuo nitiere mang'eny ma nyalo biro iri samiloso kode. E history ne onyalo koni ni for example jogo mariemba piko gin wang'iyo gi wang' matut moloyo joma moko nikech ginyalo hinyre kendo chutho gikarore ga kendo sama giwuotho gi apiko ginyalo hinyre mayot kaka ne wawacho chien kanyo. Ka ng'ato no hinyre kata kowuotho to onyono mtaro kata moko mag kanjo ka to odhi mohinyore onyalo weni ne enena gimo mayot but history no en history ma important. Koro wakao history to histories go ema konyo mondo wang'e pogruok. Ahinya kuom jogo madongo ma gin higni 50 kata 60 gi wiye. Nikech koro gin wadwa ni wang'e ni to dipo ka be nitie pogruok kinde dinruok mar odundu ni malach ni kata prostate problems. Ema uchako kuot. Ema uchako kuot. Inyalo jena kawe simpu ini daktari. Ka. Winnie, penj laktar, hello? Hello. Machiegni Winnie? Iluonga ni Diana. Diana, machiegni. Abuni sime kake richo. Penjo ni an gi jaoda to hinga gigi ne 20. So chon no tuje office extension office ani rege ka simbe japiko. Koro sasa mudrugo tena dak manani lo konye lito pache yo makare.
Koro ne apenjo ni ket naneno tiji sani godhiambo. Koro atimo to kode bedo ni en achiel kuom jok man gi tuo miwacho ni to pando kod awacho kose en gima opogore. Nikech ng'eni jaduong' kobedo oko madhi dweche ang'wen dweche abich to koduogo iri en okomplain everyday ni anaol mimi nimezeeka kod awach. Nyiso ni nitie wach moro mopogore koso en ang'o. Otiyo tich ang'o? Otiyo tich mane? Io diga e field di apiko, vidi perché mi ha gitimo puote, gitimo samples meke fai. Oje inedi sani? Okay. Erokamano Winnie. Koro achiel kuom gik ma wawacho en ni tuoni nyalo duoko teko ma pacho mar rito pacho piny. Lakini hinya gimoja timo. Okwongo nyisore e yor lach kapok onego teko mar pacho. Ing'eni teko mar pacho no onyalo kopo no layo maber to eto onge gi shida ma walose kawuono ni. Nikech inyalo yudo ni teko ni mar rito pacho kaka ng'ama chuo dok piny ok ni nikech in gi shida mar dirruok mar lokro malach but nani nikech in gi problems mamoko ma onyalo lose machal gi mag paro machal gi mag prostate machal gi mag tuoche mopondo kuonde mopogore opogore kaka tuo mar sukari tuo mar pressure gi gik makamago. Koro mago be gik ma wang'iyo ga sama wa assess watimo assessment mar ng'ano ma nigi teko ma rito pacho modok piny. But e yor lokro malach ni kasonga moro bedo kae kata dirruok mar odundu malach ni en samo okelore to shida mokwongo machando jaduong' no en chandruok e yor lach kendo chandruok e yor lach no ok onyal awacho ni teko mar rito pacho ok nyal lal ka porono ni onge chandruok mar pacho but chandruok mar lach to nyalo biro to iyudo ni jaduong' to pod otegna tega en gi gombo kendo winjo ka gima onyalo chung' onyalo tiyo lakini en ok onyal nikech dinruok modinrego ni koro mane pogruok koro en onego dhi mondo ng'iye mondo obed kode piny mondo ong'i kaka inyalo konye. Omiyo kete mana ka daktari tieko to wabo chiwo namba mondo mi yud kaka inyalo yude mondo mitwag ni odhi matut kata kwa gwele studio wadok ka daktari kama wadoke ka wasegik wasewuoyo ewi kawo history koro waseloso ma waseng'e ni adier ka lure gi shida manyalo chando jaduong' ni kata ng'ama dichuo ni onyalo bedo ni en lokro malach. Koro mar ariyo en ni wajaoro giga mondo wadhi watim test molongo ni urethrogram. Urethrogram en ang'o? En picha mar lokro mar lach ma e nyimwa ka nyaka ochopi e dag gine e wang'o piru. Kogoye ga to chalo kamacha kaka ma waneno no. Kendo adier king'iyo kumokete aro no to mane kumodinore kendo dinruok no ineno ka pipe no kuma onyis gi aro no onego bed ni lach kaka kuonde mani piny go koro kanyo ema kelo ne problem nikech koro sama dag lach opong' odwa no odhi mondo okonyre mondo onj pi tiyudo ka kanyo odinore kendo miyo wang'e kaka waneno ni koro ni ochandore kendo ok onyal layo. Koro mae is the most important test. Mar ariyo wanyalo tere theater mondo wadonjo wamiye sindan mamiyo tiendege bedo mapek kata seche moko waketo gi nindo to wadonjo gi kamera moro matin to wadhi ma wang'i kumodinre no kendo seche moko wanyalo manyo kaka wathiedhe e theater kanyo ka wayawe gi kamera koro yor thieth wang' walose bang'e but mago gin the two important tests en test molongo ni urethrogram ni gi test ma watimo e theater gi mar adek nitiere test moja miyo ga jodongo pi gi modho ka gise modho to waketo gi laye e computer to walongo ni uroflowmetry to wang'iyo ni to computer temo nyisowa ni to dipo ka bed ni en gi dinruok malach eto ok onyisowa ni odinre kanye but onyisowa mana ni speed malach odok piny omiyo nitie dinruok moro kamoro koro watiyo go kanyakla gi test mamoko gi mondo wang'e ni adier chandruok nitie. Osetim magi duto te waneno ni jaduong' ni kata rawera ni nitiere kod chandruok mar lach osebedo koneno ranyisi mane wawacha moro nosebedo kod tuoche kaka mag nyayo osebedo kod hinyruok kaka ne wawacha wadonje thieth sai mama ya wanga kata kamano dahero mondo mwadhi matut mokalo kanyo thieth thoro chalo nade daktari? Koro chutho nitiere tuoche mang'eny mothiedho gi yath mae eten pala kende ema thiedhe nikech gimomiyo wacho kamano en ni nikech
kuma songa nitiere modinre go no e picha mokwongo mane waneno cha en nyaka dhi magole nikech songa no so long as entiere e yor lach kanyo ok nyal chango koro nikech be king'iye kipare maber to en gima osebedo kuom higni gi higni koro by the time ma odhi modin yor lach onge yath ma wanyalo chuo kanyo kata wanyalo mi muony mondo ti kanyo omiyo en thieth mare mwatimogo hie en mana pala pala ne watimoga nang'o inyalo time yore ariyo wanyalo time gi kamera kuma wadonje gi kamera matin kama to wayawe nitie kaka wayawe en ma daktari odwa chalo gi ma ok bor kode koro wadoso kamera matin kama to kuma nodinre cha wayawo gi kamera kama mane thieth mokwongo mar ariyo en ni wadhi to watimo ni gima waluongo ni urethroplasty en aina mar pala ma wadhi to wayawo buo jaduong' kinde nyangeta mar ng'ato gi kuma oko maduong' nitiere space kanyo koro mane modhi to watiyogo kosemiye yath mokarore to kanyo modhi watiyogo wayawe wachopo kuma songa no nitie to wagole to watudo lokro malach no nitie kaka walose seche moko kobor ahinya to chunowa ni wagolo nyaka ring'o e lak ng'ato ma wadhi wabaw kanyo nikech kuma wagole no nyaka wagol songa no te kokitimo kamano to duogoga kendo en tuo ma jasenyor kabisa nikech ohinyo oduogoga mang'eny en gima inyalo time to en gi gima iluongo ni high rate of recurrence kokotime maber kata iwe songa matin to ochako dhi mochako dinre kendo surgery mar ariyo wayudo no tek ga molo mokwongo omiyo mokwongo nodoga notime to time maber kabisa kendo jok ma osetimo ne surgery ni maber ka gidhi dala ok giduoga nikech koro ngimagi dhiga maber kamano nyakwara Mugiajwang' maa e gima daktari wuoye ma e picha ma daktari wuoye maa e chandruok ma wawuoye en dirruok e odundu mar lach ineno pichano kako chala kendo kinyalo ng'iyo kuma arocha okete otang'o ni maber mokalo ni odundu mar lach odinore gi kanyo wacho ni yath midwa muonyne to onge en mana pala tiwacho ni bende onyalo ga duogo omiyo kapo nono ni oyude gi ng'ato to ber kithiedhe maber joluno go ngero ni geng'o ber moloyo thiedho bende kaka wanyalo geng'o chandruok ni daktari correct the most important gima duong' kabisa mwanyalo tiyogo mondo wageng' en ni joma chuo nyalo timo everything mwanyalo mondo wa avoid injury moro amora e yor lach mano nyiso nang'o kech ne wawacho ni yamo en gima nyalo kele yamo machal gi gonorrhea kata chlamydia kodhi obed achiel gi joa molo ka en ng'ama dichuo to en gi multiple partners kata en gi ng'ato molo achiel to ti gi rabo oyunga namba ariyo ka idhi e hospital wan kaka jothieth nikech wabende wanyalo kelo problem ni onego wariti odundu mar lachni to nitie kaka opuonjwa mondo warite koro ma en hamasisho ne jowa ma dakteche ka an nikech wabende wan achiel kuom jok makele mar adek en ni kopo nono ni hinyori e lokro malachni to wadwoga ni ibiro chon to wang'i to wapimi mondo wang'i ni wanyalo konyi nang'o koro kiwe mano to ere na ng'eyo bedo gi awareness kaka koro gimatimoni koro gimatimoni kata ka iwuotho mtaro moro to ineno ka en gima inyalo chwanyri it is better mondo ipanjne apanya nikech shida ma biro mbele kanyo pek maloyo mtaroni erokamano daktari Amor mokalo sa emomaya wang'a kata sa komaya wang'a kamano an gi kwayo makende kapo nono ni nyalo chiwo namba ni kata nyalo nyiso kuma nyalo idie boma ma Kisumo to waboduoko erokamano mondo mi Nyakwara Mugiajwang' ogol twag ne studio ka kono wagoni simu wawuok kodi wabi waneni erokamano koro ato iyuda atiyo hospital ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital an urologist matiyo kanyo to abende an gi clinic na manitiere kuma nitiere Tom Mboya Estate Kisumu waluonge ni Synergy Clinics watiyo kanyakla gi owetega moko wan go konyo watiyogo koro ayudra kono chieng' tich ariyo kata tich abich auchiel abiriyo ochiko
achiel ang'wen ariyo 0721679142 kamano. Erokamano nya daktari Erokamano. Amor, aduoko erokamano mathoth. Erokamano. Ageno ni odiochieng' machielo kwaluongi timo duogi chak ipuonje Nyikwa Ramogi Ajwang'. Kamano. Erokamano Wabiro mang'eny. duogo. Erokamano. Nyakwa Ramogi Ajwang'. Donge waduoko erokamano mathoth. Daktari okaw thuolo owa Kisumo mochopo ka mondo omiwa chenro kendo puonj ma kawuono. Waduoko ne erokamano mang'eny. Ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare, jogo mochung' ne taya, duol kachiel kod ler mar studio. Erokamano ne director na Alex, ne producer na Perpetua. Erokamano mathoth Nyameja. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar. Geng'o ber, loyo thiedho, geng'o ber, loyo thiedho. Nyaka kendo odiochieng' machielo an iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masane.